Oimore nyakorom gajwange no mara enirio makare machiegni ahinya chenro en rameny piny tarik 19 dwe mar achiel 2026 kata kamano nyakorom gajwanga higani ochakore gi masiche mag apaya kawuono ji 7 owito ngimagi e masira manotimore Kikopey. Wamiler kaka nobedo kabende kawuono twak marwa mar rameny piny ang' nabed kod wendwa ariyo mano kamoting'o Cornelius Oduor ma en jakanyo mar Elimu Bora Working Group kaachiel kod Michael Agwanda ma en CEO kata jata tije mar Life for Children Welfare ma bende ng'iyo weche go motenre kod nyithindo. Ma en nikech wadwa go mbaka kotenre kod rem ma jopuonjre moko osebedo godo mamiyo ok ginyal donjo e skunde kotenre kod pek mar school fees. Gin moko kuom jogo ma bende osebedo ka konyo nyithindo go ma onge kod nyalo mondo mi ochope e skunde. Wadwa ng'ani mato gi kaya nyakorom gajwang' to nyaka sani ibedo nang'o to gin chenro mage mantiere mano ne giduto gido thuolo mar yudo puonj kaka owinjore skunde mopogore opogore. Mano bire twak marwa mar rameny piny bang' weche manyien go kodwa mbaka lai en 3:6 nono wanti live Facebook Ramogi TV Ramogi TV KE mar SK achiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thuond weche. Ji 7 otho e masira mar apaya Kikopey bang' lori tuomore gi nyamburko mating'o jowuoth e apaya ma Nairobi kadhi Nakuru. Adeko kuom kelo nyathi sikul nya onge school fees. Pokadhi skul nikech jonyuolna onge nyalo chakia kata ka adhi donje skul kata okadhi donje skul. Kwan manok mar jopuonjre ma osedonje skunde mantie kidieny mar C4 koro keto achiedh nade chuny jota skunde go. Wuogi gimako rombe gimako akawo initiative ma wuoyo gi jo Kenya Wildlife Migori ka gocho negi to unfortunately jogo eko koda ne mondo wago ginendo picha mondo waor negi. Jodak manoth kanyajuok Migori ywago ndiego kwach maonore kendo monjo miechgi machwe neg jamni. Machiegni nyakorom gajwang' chenro en rameny piny watiegi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Mokuom jotend skunde mantie kidieny mar C4 ywak ni telo ne skunde go nyalo bedo matek e ndalo mabiro kaluwore gi kwan matin mar jopuonjre masani riwore kod skunde makamage. Kaunti ma Narok thoth skunde nitiere kod jopuonjre matin ne 10 ka koro gikoni omenda mar somo ma ibiro chwalo jopuonjre go ok bi konyo kata matin. Kaka yutho moilero no mabire kinde ma pod jopuonjre mathoth okwamo e pacho kendo manyo omenda mar donjo e skunde mopogore opogore e pacho kae. Karo nyango alimo skund sekondar ma Chief Risa kaunti ma Kajiado. Klas mar jopuonjre 6 somo mar Kiswahili dhi e nyime. E skundi ni owinjo rwak ma ohewo jopuonjre 100 kata kamano nyaka sani gin mana kod jopuonjre 6 ma ok opogore kod skul machielo Saina Mix ma bende en cluster 4. Ka koro jopuonj madongo mag skunde gi ywak ni yudo omenda mar tayo somo ne jopuonjre mag jograde mar 10 dhi bedo negi matek. And without capitation it will be very difficult to manage the schools with no resources, with minimal resources. And also bear in mind that constituting the classes will be a problem when we have very few students. They are coming in different pathways. Na kwa hivyo, even settling down is becoming a problem. Setting up the timetable, knowing who is going to take what, is becoming a problem. Maybe we are not even sure how many will come in STEM and how many will be admitted for social sciences. So we are worried that we may not get a number good enough to teach. E kaunti ma Kisumu, skund sekondar ma St. Mark's Obambo, japuonj maduong' koni en kod thuolo mar jopuonjre 500, kata kamano oseyudo mana jopuonjre matin ne 350. Wantie gi nafas ma nyithindo 500 to nyaka kawuono sani waseyudo nyithindo 350 kendo wan gadiera ni nyithindo wabro yudo mokalo 500. Obambo St. Mark's Secondary School Obambo expect nyithindo mang'eny kendo wan e process mar neno ni wamedo ikruok
nikech skul yando timo maber kabisa e penj mokalo. Adeko kuom kelo nyathi sikul, nya onge school fees. Kendo nyathina noluong mabor mondo mi alok gigo nyobedo matek. Mombasa, ripot mar jopuonjre mapok oriwore kod skul nikech onge mar omenda pod neno. Renisha Dhiambo kaachiel kod Mako Tieno e kind jopuonjre mamoko pod olewo pacho. Pok adhi e skul nikech jonyuolna onge nyalo chakia kata ka adhi donje skul kata ok adhi donje skul. I would like to appeal to all well-wishers kindly to support my education so that I may pursue my career pathway to be a lawyer in future. Tulienda interview ya hizi ma scholarship, wakatuoji, wakakuja nyumbani kuangalia, wakasema watapiga simu, mpaka leo hawajapiga simu. Na pia tukapata scholarship ya pili yenye ilitoka elimu, pia huko tukaenda interview, wakasema watapiga simu na mpaka sasa tutawangoja. Chalma okopogore kod mar japuonjre Elias Mwangi mane oluongi Mang'u, kata kamano oloko nyaka Nanyuki High mapod otame donjo nyaka sani nikech onge mar omenda. Nilipata 66 points kwa kidisa, nikaweza kuitwa Mang'u, but nikachange juu ya financial instability, nikachange to Nanyuki High. Mang'u alikuwa stable kitambo, alikuwa anauza this illegal drug called changa, and she was stable, alikuwa anatushughulikia till she started drinking, akaingia into alcohol, akakuwa addicted. Now she's not that supportive. Nakanga na sister yangu, at most tunalalanga njaa. Mabiro e kinde mamigao mararita osingo timo apedha mar manyo jopuonjre mapod olewo pacho. Judith Omondi, Ramogi TV. Jabirio wito ngimagi e masira mar apaya manotimore Kikopey e apaya ma Nairobi kadhi Nakuru, kendo weyo ji 11 kadhi mbele gi thieth e kuonde thieth mantie boma ma Nakuru bang' yudo hinyruok kaluwore gi masira makamano. Masira no ojuko trailer manowuok Nairobi kadhi Nakuru kod nyamburko ariyo mating'o jowuoth mane dhi Nairobi kaoya Nakuru. Komanda mar obila ma Gilgil Wilson Mwakio oyango ni ji 5 ne otho kanyo ka moko ariyo nowito ngimagi e kinde mane gidwa thieth osiptal ma St Mary's mantiere Gilgil. Lakini driver wa lori alikuwa amelala. Tulikuwa tunatoka pande ya Nakuru, tukifika hapa nikakuta lori imeisha breki, ikakuja wrong side, ikagonga hii Nissan na pande ya dereva. Alafu watu watatu wameweza kupoteza maisha yao, na gari nyingine ya pili KCF imeweza kupoteza watu wawili. Ile kitu imefanyika ni ile trailer imeisha breki. Dereva alimejaribu kucontrol hiyo gari Nissan, lori imemchukua mpaka mahali alikuwa. Imemsukuma ikaralia hiyo Nissan na watu kadhaa wakapoteza maisha. Naye lori ikaenda kama inapanda mlima, ikagonga gari nyingine Nissan ilikuwa kando. Ikaigonga ikachukua zote zilikuwa kando ikasigonga, wale watu wakapoteza maisha. Hiyo gari yenye imelaliwa ilikuwa inapanda juu. Huyu jamaa wa trailer aliwaacha barabara yake mkono wake, maana alikuwa anaendea njia ya Nakuru, na akaingia mkono ya huyu jamaa wa matatu mwenye alikuwa anapanda. Mwanzo aligonga gari yenye iko pale mbele matatu, ikatoa abiria mmoja ndani mwenye alikuwa upande wa dirisha nyuma, ikamtoa nje. Ndio ikakuja sasa ingeingiana Edon na huyu wa matatu. So huyo dereva wa matatu amejaribu kuondoka kabisa hadi kando huko, lakini bado huyu jamaa alimfuata. Ndio unaona wamepatana hadi akamlalia, ndio unaona hiyo maafa imetokea hivyo. Kwa dhimbele eni moko kuom majopinye magweng' ma Kugitura e sub county ma Kuria West e county ya Migori ogero klas mar jopuonjre mag nasari gin giwegi e skund primar ma Bishop Mugendi mondo mi jopuonjre oyud lwasi maber mar somo. Matimore kinde maten county ma Migori bende wacho ne gisegero ECDE maloyo 212 e thuolo mar higni 3. Jojuma ne giler ko e county ma Migori. Lwasi ma somo jopuonjrego mag nasari kata ECD e county ma Migori pok obed maber. E moko sikunde e county ma Migori kata Beniten county ma Migori wacho ne gidhi nyime mar medo gero klese kaachiel kod bero lwasi mar kuondego mag somo.
E kinde moko oganda korito mondo koten kaunti ma Migori koro gernegi klese ma jopuonje mag ECD e skundegi. Achiel kuom jodak e gwego ma Kuria okawo thuolo mar gero klas mar ECD e skuno ma Bishop Mugendi Kigutura e sub kaunti ma Kuria West mondo jopuonjre obed kod lwasi maber mar somo. Nashukuru sana kwa sababu muda mrefu tumewahi kusumbuka kwa hili darasa. Mazingira ya kusoma yalikuwa ni magumu sana, ambapo tumejenga darasa moja la ECD ambalo naweza kubeba watoto takribani 80 kwa kuanzia, na nimesukuma tu na hoja kwamba mimi kama wakili nayetetea haki za watu, naamini kwamba haki ya kweli ya kijamii inaanzia darasani. Japuonj mag jopuonjego mag nursery school ni mar Kigutura Evelyn Chacha wachni monde sani jopuonjego mag nursery school ni nitie kod lwasi maber mar somo. Na hilo darasa lilikuwa darasa la shida, vumbi, yani environment haikuwa nzuri kwa watoto wachanga. Nondo maro yango ni thoth sikundego mag nursery kod ponti kod midhieche mathoth ma oting'o nok mar klese, nok mar jopuonj kaachiel kod moko ma bende koro miyo lwasi mar somo koro ok bed makare. Ka bende luoro nitie ni thoth jopuonj bende koro kale mokuom sikundegi ok yud somo e rang'iny mowinjore. Watusaidie kama vitabu, bado hatujapata vya kutosha, vile vifaa vya kusomea vya hata outdoor activities bado havijatosha. We decided to prioritize putting up of classrooms instead of putting up of modern ECD centers because of the budgetary allocation. Modern ECD center that has an office, has a washroom, has a playground and well-equipped tools, it takes about 1.8 to 2 million. Whereas with that amount, we can be able to put up 3 classrooms in different areas. Tend County ma Migori kawo kalo kuom migawo mar somo, One School ma Kigutura en achiel kuom sikunde mathothgi yando osebedo ka onge klas mar ECD. Kata kamano, en achiel kuom sikundego ma Tend County ma Migori koro ketne omenda tenge ma idhi gergo e iko omendane. Kigutura ECD classroom will be constructed and it's budgeted for in the financial year 2025-2026. Jatend migawono mar somo e kaunti ma Migori Rahab Robi wacho ni kaunti ma Migori e kinde mar higni 3 e bwo tend gavana masani Ochile osegero klese maromo 212 e skunde mag nasari e kaunti ma Migori mangima, ka chenro mar medo gero klese skunde moko bende koro pod dhi nyime. Apart from the 212 classrooms, new classrooms that we've constructed, we also took the initiative of completing the stalled classrooms that we found that were left in the last regime, 2025-2026. I have a total of 116 classrooms that are going to be rolled out. Somo ma jopuonjego mag nurseries kata ECD mantie lwet Kent counties osebedo kod midhieche ma koni kod kocha ma oting'o nok ma jopuonj kaachiel kod gige somo e skunde mathoth. Mae osekelo penj mathoth mar rang'iny mar somo e skundego mag ECD e kaunti ma Migori. Wanafunzi tunao ni wengi sana, kwa hivyo tunaomba tukipata walimu hasa ambao wataajiriwa na kaunti. ECD ndo msingi wa elimu bora atakayoipata mwanafunzi. Recruitment of teachers, they have not been recruited for the last, I think, 8 years. We don't have enough to recruit every time. Right now we need to recruit about more than 200 teachers. But we can only manage to recruit maybe a bunch of 25, maybe another set of 25 in a financial year because of budgetary constraints. Bedo ni MCS ema omi thuolo mar yiero chenrogo mag dongruok mag dwaro mondo koro tim e gwengege ma idendo ka community projects, ne wayango ni thoth MCS ok omiyo pek gedo mag klesego mag ECD ka thothge koro tero mano omenda mathoth e gera peyni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa kaunti ya Migori Nyakorom Gajonga doge kaunti ni Nairobi kama jatend piny Kenya William Ruto seo jotelo masiko kaseo chenro mar nyota ma miora wero omenda mag dongruok mar olose kinde nyasi mar nyota mano bagi boma Nairobi kama yango eni sirikal oseketo omenda maromo siling bilion 5 ma koro geto rawere maromo 820 konde duto apacho kama mondo mi ochaka chenro gi mag timo hala. Cynthia Nyango ni giler mathoth. Rowere ma kwan giromo 1014 mawuok e kaunti ma Nairobi, Kiambu kod Kajiado
tinende ma obedo wendo jatend piny William Ruto wuon nyota. Iromo makende ma obagi ya laptuke ma Moi Kasarani Nairobi. Salimia His Excellency. Iromo no mabende oyuorie kod jotelo mopogore opogore moting'o jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki, jotend migepe, jogoro mongirori, governors, jod bura kod jotelo mamoko. Jatend piny William Ruto mako mafwanda jotelo mowacho ni dhogi siko kago pere weche omenda mar nyota kagilieko ni en mar timo kampen ne yiero mabiro, kendo nyiso jotelogo ni owe lothni gi wach kendo nyis jopiny adieri mar wach. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. Olero ni ma en chenro makende ma sirikal oketo omenda maromo bilion 5 kendo igeto tigo e jolo yuto mar rowere maromo 820 to ok en yor ng'weyo piny e chenro mar soko kor gwenge ma pacho ka e chenro mar yiero mabiro. This Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. We are going to give 5.5 billion to 110,000 young people in this program from the age of 29 years and below. E kinde no, jatend piny bende oyudo thuolo mar bilo wach kod moko kuom rowere moyudo omenda no. Ikanielekeza, wakaniambia nipange mali nitaenda training, nikaenda wakanitumia message ya kuanza siku ya kwanza training, na nikaenda tukafanya training siku 4, provided lunch and transport, na tukamaliza mpaka leo tukajipata hapa. Kaubi woseyo ne jotelo madhogi osiko kalothni gi wach mar no term kod long term, kendo lero ni ma en chenro maonge akwede moro amora. Kwa ile maswali ilikuweko hapo, muliambiwa what is your political party? Muliambiwa kama wewe ni wa no term? Muliulizwa kama wewe ni wa one term? Uliulizwa kama wewe ni wa two term? Uliulizwa kama wewe ni wa long term? Tunaelewana? Mimi nimesema hivi, kuna siku tutapangana mambo ya siasa, na hiyo iko na siku yake, itatangazwa na IEBC. Jotelo mamoko bende onyiso sir margi ne chenro mar nyota kagisingo mar golo boke duto masiko nyodho omenda kuom johala matindo, ahinya to mago mobilo omenda mar nyota e tielo mokwongo. Sisi tutahakikisha for the first year na ile ambayo inafuata, ile biashara utaanzisha tuna waive all business permits. Lakini kwa muda mrefu program za serikali zilikuwa zinaangazia watu wenye masomo, watu ambao wako na ujuzi, na hii Nyota program inaleta inclusivity katika mambo ya kusaidia vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Leo naenda na stock niwaonyeshe pesa ya Nyota ya Ruto ni ukweli. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kinde ma Nyota medo donjo nyakoro mga jongo ka yo mokwongo gino marwa enira were bro yudo kony kotenre kod chenro makamano mondo mi holok ngima ge yo mokwongo chenro ni mara manyu piny na nyisi ni mwanyalo kawo pachi babake Albright Afande wacho ni NTA Mawego National Polytechnic emunje weche gi manyien mag rameny piny kato wacho kanyo ni gin kod pek yore mag donje mbui mar school. Wacho kanyo ni nikech ng'eny mar fees, wacho ni pek mar chulo omenda michulo kuondego mag tiegruok ngiko chenro gi mag somo. Eno kanyo ote maloraro wuod Nyasiaya Jama Binjo Asembo wacho kata ni weche mag trailer gi owinjo bed ni loso ne gi yorgi giwegi mondo mi kata kopo gituomore to gituomre kendgi kik gihinyo nganda matiyo kod nyamburko mag jowuoth. Eno bende Honorable Brian wacho ni entie Ugis dala moneno weche gi manyien. Jericho uko wacho ni jotelo mag ODM wuondo jopiny
erukamana ahinya en gi pache moro kanye e wi siasa. Oneno ni nitie jotelo moko maketho duond burano mar ODM. Bende Oriko Nyuka wacho ni entiere kod kaka mano penjo ni masira bende biro rumo e ndara kae. Pacho kawa wacho ni masira gi medo medre thur kae. Quinta Budi Mwalimu wacho ni en gima lit ka nyathi okwame dhot sechego to oyudo alama monjo be nitere mbele kae to be aneno kanyo ote mar Bishop Omondi Otiche gin kanyo gi Sara Atieno mano jaode gintiere kod weche ndodhiambo ma kawuono. Moses PK Juma wacho kayo ni Imoren bende osedonje kowuok mawego National Polytechnic. En bende wacho ni weche gichopo ne e yo makare. Weche go mag somo nyakorom gajwang be mwadhe twake anyisi ni bang' weche wa manyien antiere kod wendwa ariyo mabende aneno kosepisto ga margo kodwa mbaka wadhi ng'iyo weche go motenre kod chiwo sir ne jopuonjre ga nyan mago mochano nyakorom gajwang bedo nade to gin yore mage mitiyo godo mag neno ni jopuonjre adieri mago ma obedo ni ntiere kod dwaro ema hoyodo kony makamago to chenro makamagi dhine ng'ageni to gidhi nade miyo wadhi bedo gi Cornelius Oduor ma en jakalima elimu bora kachel kod Michael Agwanda ma bende en tatije kra CEO mar Life for Children Welfare en twak madhi biro bang' weche ho manyien mi Amerikete mana kaera many piny kik dhi mabosh. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? View Sasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. To kare jaodino en ng'ano? Tera ire mondo an ang'e. Koro sana bro dhi gi Sanju mondo dano miwa gweth. Obro miya kode to biro gwetha kamoro achiel gi nyathi. Rajiv okotimo maber. Machiegni ka obiro fwenyo ni seche momanyo mula en nolalo gimoro malong'o. Ang'o mobo timre? Dano eroga pari ahinya. To kopogre gi pari, ok apar konyalo yie gi nyako moro amora kendo. To kaponi nitie ng'e adier gimoro amora koro biro rumo ka. Machiegni kendo nyakorom gajwang chendo enda many piny wadhi mbele gi weche manyien akora tere nyaka e kaunti ma Homa Bay. Doma Homa Bay orem somo ketho ne achije moka uchiel mane omaki tich abich juma mokalo e mbadhi mar siling $348.9 mar orak mar gera pis mar od bura mar kaunti no.
Achijago kamotingo managin karende magod bura ma Homa Bay Faith Apuko kod Daniel Kaudo kod achija moko kaka Roslyn Odhiambo ma en jatend migao mar lo e sirikand kaunti ma Homa Bay, James Oyuka, Mary Pauline Oduor maduto gin directors e kambi mar Heartland Enterprises kod Patrick Tanoi nyochopo e nyim doho ma Homa Bay. Jang'ad buche dono ma Homa Bay Jacinta Orua ande ochwalo burano ne doho maduong' ma Homa Bay ka okoni ok onyal dhi nyime gi yalo burano nikech en kod tudruok machiegni gi moko machijego. Kata kamano jang'ad buche doho mamalo ma Homa Bay Lady Justice Olga Sewe okone chwal gi e doho ma yalo mibadhi Kisii. That the Chief Magistrate has recused herself from handling it. We have no other anti-corruption magistrate available in Homa Bay, in the county. So I've given directions that the file be transferred to Kisii, anti-corruption court at Kisii. That's the nearest available for hearing and determination. Kwado e kaunti ya Migori ni jodak e gweng' Manyao ke sub-location ma North Kanyajuo ke sub-county Marongo ywak ni nitiere le mar kwach masani monjo gi e gwengego ka koro gidwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom apisas marito le mag bunge oresgi. Jodak gi Manyao ke kotene kod Meresa Tieno wacho ni le ni osenego gwende gi kod kata jambgi ma gipidho. Giwacho ni sani gidak kod luoro kata nyithindo Gima mondo school sani nitiere kod luoro. Jalup Ruoth ma North Kanyajuo sub-location Wycliffe Ochiago wacho ni oseyudo report mar le ni kendo osechwalo ne apisas mag piny owacho marito le. Iyo kata gin adek to gisebedo ka gisandowa ma guogi gimako rombe gimako kata mnyocha machiegni ne oyud mone moro ka ywayo rombo ka donjo go e niam machung' ne weche mag le obiom legi ni odhi godo nikech nyithindo ok dhi sikul odonjo gotieno odhi abila mar rombe ka kijana winjo ka rombe mutni kowuok to yudo ko igi rombo to gore na kuom kijana ni mogwaro maka ne bed ni kijana ni onge gi beti to disani koro wuoyo eliel na kawo initiative ma wuoyo gi jo Kenya Wildlife Migori ka gocho negi to unfortunately jogoeko kona ne mondo wago gino picha mondo waornegi. Koro saadi mang ni ne kwach ne ka chicha kichune wago e picha. Ogmano osenegi. Kawuone ko kawo ndalo adek. Nyathino biro na kaywak ka wang'i kuot kamae malo gi piny ka. Wang'i kuot ma koni ok nen. Ofisa no se temo mondo mi wachopo ir jogo mar concern. To thuolo opok gi kawo mar mondo mi gi timruok na mondo gibi ka endi mondo ging'i ni gima ywak mar jopiny ma jopiny ywago ni ben en nang'o. Ogiom gino pichne ga dala na an kenda. Adonga kenda. Emago mag tuke nyakorom Gajwang points aboro opogo joloch season mokale tuke adhula lig maduong' ma pacho kae Kenya Police FC gi club mar Gor Mahia momako thuolo mokwongo e chung' mar Klepe. Jobunde ma police norem duoko points piny e kindgi gi Kogalo tok wuok amodhi gol achiel kuom achiel gi Nairobi United e tukgi mokwongo makawuono. Ovela Ochieng noketo Naibos nyime gol achiel e dakika mar 69 kapok police loyo gol gi e dakika mar 83 kokalo kuom jatugo Kotima Ives. Posta Rangers biro rakore gi jobengi ma KCB odiochieng' makiny. Siku mbaya kwake kazini. Tofauti na kile kitu ambacho alitaka kukifanya au alichokitarajia. Moshi wa kijani sasa unawaka na Barakabadi Dage. Edo Dumundi Otieno, Eric Zakayo Ngava. Simiyu anaipata Edward Ondimo kwake Kotiama. Yves Kotiama anarudisha mchezoni mafanda Kenya. Combination nzuri kati yake na Edward Omondi Otieno. Pasi iliyopikwa Dandora inamalizia Wago Dogu huko ndani ya Burkina Faso.
Kamachielo ni tim Kenya jotugo matugo tuke adhula mag futsal osechako timo orako e lap ma Kasarani Indoors Arena motelo ne tuke mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika. Timno moting'o jotugo 14 kendo itayo gi kocha James Omondi biro rakore gi tim mar Namibia e tielo mokwongo e kind tarik 3 gi tarik 4 dwe mar 2 kapok gitugo tielo mar 2 ndalo 3 toke. Pono ni Kenya lo Namibia gibiro rakore gi Libya e tielo mar 2 ka jaloch biro riwore gi timbe mamoko 7 kaachiel gi Morocco ma gin jobag tuke gi e tuke mag pinje Afrika. I feel good as long as ni national team imekuita, every player huwa anakuwa privileged to represent country, so for me ni privilege kubwa sana na I'm proud of myself na pia I want to make the country proud. Futsal iko hapa sasa, tuko na opportunity. FKF iko na mipango ya ensure wale watu wanacheza futsal wako na hiyo forum na platform ya kuicheza, so itakuwa mzuri kwa wale watu hawezi cheza 11 aside, wenye wanapenda hii mpira ndogo ndogo, na hiyo ndio ball, hapo ndio foundation, so wajikaze. The most important thing tunataka kuhakikisha kuwa ni after this game, irrespective of the result, tunataka kusensitize watu about futsal, so that because it's an indoor game na inaweza vutia watu wengi sana. So for now, this is our first time. We are going to Namibia and we are going to see what is going to happen. Ikanye motiege kidini mokwongo mara rameny piny aneno ote mar Arunga Junior wacho ni entiere Maseno University amwene weche gi achiel kachiel kaeto eneo wuor wacho ni entiere gi mama gi Oya Motomoto gintiere godo girito mana twak mar rameny piny odhiambo ma kawuono. Faith Mzomo mwalimu wacho ni weche mag apago lit ahinya kendo winjo bed ni itime gimoro mondo mi girum kaeto Arnold Oyamo wacho ni Kitengela weche gichopo ne achiel kachiel. Koro mga jonga nyisi ni wantiere kod twak mar rameny piny omiyo kadhi ketho sa wendo wasipe studio kae mano kama oting'o Michael Agwanda ma en tatije Live for Children Welfare kachiel kod Kolenias Oduor ma en jakanyo mar elimu bora working group wadhi ng'iyo nyakoro mgojongo chimotendre kod chudo mar school fees sani odhi mbele ka bende nitie jopuonjre ma pok odonjo kaluwore kod pek magingo gin kaka jogo ma bende chiwo sirre jopuonjre ama gini maging'ieto nyaka sani gisegi kanya en twak moduogo mandaka machok kende omiyo kikini aboro osebedo gi Wilson Achuka jaloko marwa Mano. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirerio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. My dog
G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811 *500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pibo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyakoro Mgajwang' wadonje kidieny mar ariyo mar amany piny na nyisi ni kawuono wamanyo sekta mar somo. Sani en thuolo bende thoth jopuonjre osebedo ka donjo e skunde mopogore opogore. Kata kamano king'iyo moko kuom sigendni mwasebedo kwa kelonu en ni moko kuom jopuonjre pod okwamo pacho. Miyo wakelo kae Michael Agwanda ma en CEO kata jatije Life for Children Welfare kachiel kod Cornelius Oduor ma en jakanyo mar elimu bora. Gin to girango chenro go magiketo nyong'ong' e chenro mag somo. Kata kamano ng'iyo to nyaka sani wasegikanye kaka piny Kenya bende chenro mar somo miyo para manyien kako bende owinjo bed ni imiyo kaluwore ni pile wacho ni jopuonjre ma kawuono gi gina jotelo makin to chal ne jotelo moko dong dala machiegni ranya. Cornelius mosenyi kwa Mgajwang' machiegni ramany piny ang'eni kuom thuolo mokwongo pok ne wabedo kodi kai mos gi nyis kendo ing'awa hitimango. Erokamano kendo imre akawo thuolo ni mondo awachnu adwokero kamano kuom luongo waka mondo wawuog jopiny e weche meku somo kata education. An giluonga ni Cornelius Oduor, atiyo NGO miluongo ni Kenya Human Rights Commission, ema host network miluongo ni Elimu Bora Working Group.
watimo advocacy weche meku ratiro mek nyithindo e weche meku somo, right to education. Koro wasebedo kwa watimo research e weche mek transition chakre CBC ne chakre to wasedo nitie challenges mang'eny sana. Waneno ka CBC ne nigi maber lakini kaka osebedo implemented osekelo a lot of challenges kuom nyithindo mang'eny to gima timore sani meno ka koro nyithindo koro ok nyal dhi skul. Nyiso ni chenro ni nober lakini kaka implementation timore nitie gaps mang'eny nyaka sirikal dog chien bura ang'o omiyo nyithindo mang'eny koro sani ok nyal dhi skul. Erokamano ahinya ng'eny ang' wadonje twagno kwa gi tut mare. Machiegni ahinya Lwanda mosenyikoro. Erokamano ne Jaramogi ma kawuono ng'iyo TV. Adwa mana wacho ni erokamano kuom luonga e rameny piny. Pok abire program ni to kawuono amor ni abire program ni. Abire program ni nikech gigo ma wasebedo kwatimo. An atiyo gi Life for Children kendo mano migawo mosebedo kakonyo nyithindo makie ahinya mondo gidhi skul. Kendo wachako puonjogi ka giwuok e primary magidhi nyaka secondary magidhi nyaka university. Ang'eyo ni nitie weche mang'eny ma kawuono wadwa wacho mag weche mag somo to ahinya wang'iyo KPSEA, wang'iyo KJSEA. Aneno ka weche nitie matek kata ka 100% transition ni nyithindo motimo grade 9 te winjore odhi e grade 10. Waneno gik moko ma wang' ni buogowa matin e ndalo mosebedo kopuonjo nyithindo kuom higni mang'eny ma paro ni ber ka walose mondo wang'e ni to ere gima wanyalo timo mondo obed maber. Ahinya ka nafas aila ni kowuok ma ji lose gigo matimore kendo ma hinyo jopiny kata magero jopiny en mondo wang'e gik mwanyalo timo maber mondo wadongre to ni mondo jopiny mondo ong'e gima ginyalo timo. Jopiny bong'e gima ginyalo timo manyalo konyogi nikech ka ji ywak ahinya to nyiso ni gino ok timre maber to kwa ling' aling'a to jogo matimo go pod bro medo mana timo gi kaka gitimo gino to kwa go koko matin to jogo matimo gigo maparo ni hinyo ji gibro winjo kendo gibro loko kaka gik moko owinjore obed ni timore. Cornelius Agwando wacho kotenre kod 100% transition. Nyalo bedo ni ntiere chenro mane okolu malong'o. Ntiere paro moko mane igolo ni samoro norikni gitimo chenro makamae. Sani wane CBE jonyuol moko pod wacho CBC. Iyudo ka chal ka gima tuomore kamatin. Ntiere jok nyuol ma samoro onge kod ng'eyo makare. Jopuonjre bende samoro en odhi adhia skul pod otemo mondo omak concept kata gima gini oulo to en nang'o. Iparo nade chenro kaka noketi be kaka nowinjo bed nodhi? Chenro kaka noketi ok odhi kaka ne idwaro niwach kirango wach mar CBC dwaro a lot of support kuom janyuol household. Materials dware mang'eny kopogore kod pesa. CBC ne dwaro mondo janyuol obed machiegni kabisa gi nyathi gi japuonj. To kirango gomiyo sani wan gi challenge mar transition, education obedo commercialized so much. Makoro iyudo ka koro joma nigi pesa okawo nyithindgi oteri private schools. To koro public schools kaka odong' jochan. Koro iyudo ka kata sirikal wacho no giteno chenro ni tiyudo ka ng'eny joma nyalo bedo kod influence mondo gima otimre maber nosea kanyo powe nang'o wan koro kwan e future mar this program wate nyithindo kuonde ma wanyalo chulo pesa to wayudo value for money. Koro sani iyudo ka ng'eny nyithindo mani public schools gisafa niwach koro education obedo so much commercialized. Ma koro kidoka koro kod dhier mani Kenya ka sani jonyuol mang'eny koro ok nyal. To megi gima wacho chako chon kaka elimu bora. System ni dwaro mondo watum heavy investment. Sirikal nyaka keta pesa moromo. To koro kine kasa ne sirikal nyalo lando pesa niwaketo kata na lese kata na 100 million. To pesa no kagiko iga ochopo financial year tiyudo ka sirikal osemna oro kata muna 60% ma pesa no. Koro skunde ni gope. Skunde mang'eny ni gope. Jota skunde koro chulo chopo nyaka koro kendo gidog kuom jonyuol. Sakasa nyithindo dak nani pesa mahami dwaro. Koro apani me problem osebede igni to koro chopo kuma koro o come out so badly
ni koro ng'eny jonyuol onge gi nyalo mar tero nyithindo e skul niwach areas mang'eny ma skunde ni kodo to jonyuol bende koro sani ochopo kuma ng'ono skul nyoro yaw tarik 6 to kochopo tarik 12 to jo senior school be dhi skul koro ng'eny jonyuol ni kod nyithindo manodonji kata mini form 1 gigine system machon cha bang' wik achiel nyithindo gi bedwa mondo ko donji skul koro ka timing bende was very poor no chon cha be nido ka ni mi ji thuolo ma dwe achiel nyithindo ma dhi mbele bo donjo kata mana early January to koro madonjo manyien gi to donjo kata mana early February koro ne mi jonyuol thuolo ma kudruok to kine kama nyoro keta ji nyaka donja to gik moko bende pod njo ko ng'ere maber wach iyudo ka ng'eny jonyuol until the last week pod nja gikia nyithindi gi dhi skunde mege no system ne kod challenges kora paro ni CBC to ne ber lakini no wabedo kod a lot of hurry in implementation to koro symptoms or the effect of rapid implementation mar system koro ng'isore hadharani. Michael Cornelius wacho kotenre kod kaso chwalo chendo ni ne ok okawo kinde kendo wacho ni nitie samoro ma thuolo tin ma nitie jopuonjre matieko mondo mi odonje machal ka gima royo thoth jonyuol kani wuoyo ni wacho kacha ni gimuneno wang' ni pok noneno nyaka ne ang'eni sebede sekta no mar chiwo sir ne jopuonjre nyiso ni to chal nade. Dwamana wacho ni da pogra go wadwa matini weche matin mokwongo 100% transition nyiso ni ka jotimo penj modhi kata timo penj mar class 8 class 8 chon sani koro en grade 6 gi grade 9 chon ne ng'ama nokelo gimiluongo ni 100% transition nen President Mwai Kibaki the late to ka nokele gi migao mane konyo 100% transition iso ni kitimo class 8 nowinjore ji te dhie form 1 ang'o noketo mondo gino notimre mokwongo noket gimiluongo ni capitation nokwan nyithindo mantie skul ka itioro negi pesa to pesa no nioro negi tamli tam ka tam ioro negi iso ni ka tam chakore to se orni pesa cha mondo chak tiyogo ka cham kendo rumo kendo chakore kendo iorunugo gimotimore gi CBE nochakore ni gi CBC kaeto chakore ni gi CBE negi kawo gimiluongo ni 100% transition kaeto giwacho ni wan be wadwaro ni nyithindo moting'o grade 6 ni gimbe gidhi e grade 7 te to kendo wadwaro ni nyithindo motimo grade 9 ma wang' ne motimore mokwongo be odhi e grade 10 giduto to gima nogitimo gima the late President Mwai Kibaki notimo mondo gifund school kata gimi skunde pesa mowinjore mondo gitigo ng'eni secondary school kuom mokwongo e ndalo higni temo ma education system osebede e pinyni ni nyocha gionge gi form 1 nyiso ni classes higa mokadho ne onge classes mang'eny kabisa sana ng'iyo ni skunde moko o admit 400 nyithindo 400 nyithindo 600 moko o admit nyithindo 400 ng'eni classes magubedo admitted gote last year kata higa mokadho nyocha onge ng'ama nitie classes go nyiso ni pesa be nyocha onge skunde nikech form 1 no nyocha onge kaeti kawo nyithindo tinyiso nyithindo ni aya dhiure skunde iwinjo gima wacho no to giwacho ni wadhi e skul man gima wacho ni pok notimore en ni kata ndalo machon mane ji dhi e secondary school pok nokawo nyathi moro nyithindo mang'eny mwaneno kawuono ma ng'ato nitie Mombasa to tere Kakamega ni odhi e day school ma Kakamega ng'ato nitie Kisumu to tere Mombasa ni odhi e day school ma Kisumu to Kisumu Mombasa no kodake ng'ato chako nitie day school odwaro dhi day school ma local to tere Wajia iwinjo gik matimore gikaela koro ng'ato wacho ni kai setera koni to an kono kadake be ng'wenga mang'eyo kono be school no nokakwayo karang'o momiyo noluong jonyuol e school ni kare biuru mondo kony nyithindu manyo skunde maber mondo gidhi nikech skunde mane jonyuol gi nyithindo konyo manyo ne kane nyithindo nitie grade 9 an gi ja grade 9 motimo penj ok ubiro negi kata chiel
Koro karang'o manitimo kacha ne en gima ni ketho sa mar jonyuol, koso ne en gima ne giseng'eyo ni gidhi timo gi AI mondo e kompyuta, mondo AI no ema biro miyo nyithindo kuonde ma gidhiye. Mano e confusion mobedo. To ahinya inwang'o ka kendo skunde moko be owacho ni unumiyowa 200, nyithindo 200, wan ok wadwar nyithindo 200, wan wadwa kawo 100, kata wadwa kawo 50, kata wan ok wakawo nyithindugo. Iwinjo gima timore? Kae to sirikal be wuok ka wacho ni skul ni wadhi miyo kama, skul ni wadhi miyo kama, to jonyuol be wacho ni wan koro kwatere nyithindo kanyo, kok idwar to wan wadong' gi nyithindo dala. Iwinjo gima timore? Ok ni ok gidwar tero nyithindo e skul, de giyier ni mondo giter nyithindo e skul, lakini kitere e skul ma kuma pok nodhiye, idhi konye nade to pes boarding no onge go. Kitere skul ma day school to en odwaro dhi boarding school, idhi konye nade. Mane omenano kiseyudo ka sirikal nyaka nyocha GAP en ni wa extend portal mondo portal no mondo yaw. To portal no be kidhiye inyisi mana deadline, ok nyisi kaka inyalo timori nade yudo skul moro. Magi confusion mosebedo ka nikech onge tiende mondo extend deadline gi dhok e baraza, kendo in minister, kendo in PS, extend, to ka ng'ato dhi e portal kucha, nikech portal kucha mwinjoro loke, to koro konyal, ogimono kacha en mana deadline kuma gino biro rume. Gise extend ema kata kawuono pod gi extend, ikia no biro rumo kanye. Ang'o momiyo wa extend gini? Kidwa mondo nyithindo obed gi 100% transition, wek loro portal, we open, mondo ng'ata madwaro odhiye to yude. Ok ni wacho to ka gidhi kompyuta to kinwang' gima timore. Nyiso ni gima sirikal wacho gi gima practical owinjore timre ok timre. Koro ikiani ja sirikal maduong' ma en minister kata PS cha en ema okia tije, koso jok matiyo kodegi ema ok dwa mondo o succeed e tije no. Iwinjo gima timore? Now king'iyo gi kaelago tiwacho ni to kare sirikal ma kawuono ni en sirikal madwa ni mondo konyo jonyuol gi nyithindo, koso dwa ni mondo kel confusion ne jonyuol gi nyithindo. To ahinya kuma wantie nitie confusion moloyo kata gini. Adwa mana ng'isi gimoro kata ling' matin. Ni sani kidhi manyo skul, nyathini nyocha konong'o skul. Na winjo ka ng'ato wacho ni skunde moko nitie Nairobi ka ma kionge 100,000 to nyathini ok nyal nwang'o skul. Mano mimiyo mana japuonj maduong'. Kionge 300 to nyathini ok dhi kake skul, kake national school, koro inwang'o moko dwaro kata 500 mondo nyathini odonje skul. Mango timore. To gima timore marach ni 500 no ok ni koro en school fees. 500 no donje skul, ofuk jatelo mar skul. Nyiso kamano. Chal ka gima koro ng'iewo thuolo mar somo. Wachalo nyaka ing'iew thuolo mar skul. To ka koro in iseng'iewo thuolo mar skul 500,000, koro nyathini to dhi chulo pesa di. Mane momiyo wan gi shida kata magi miluongo ni school fees nyaminwa. Inwang'o ka school fees ondiki ni en 50,000, to kidhi adhiya chieng' miripot e skul ni pum, ting'isi ni development, pesa mar development be wadwaro ka, pesa mar security be wadwaro ka, nitachule nade? Okachule account mano ndike wabro mi account moro, account no be ok owinjore ikete nikech ibro nene. Wasebedo kuma koro skul dwa bedo mar ohala ne jogo matiyo skul no moloyo nyithindo mowinjore gipuonj. To ok gipar ni nyithindwa mang'eny gin nyithindo mok nyal. Ma kimedo kata school fees kata 5,000 to nyathino kinyi riemba dok dala. Mane momiyo itero nyithindo skul sani to kodok 1 week tichako idwoko gi dala. Itero skul sani kodok 1 week tichako idwoko gi dala. Nyithindo wabro somo karang'o? Koro adwa wuoyo wach mar capitation no. Program ma Kibaki noketo ne ber. But over time wayudo ni pesa ni lewo kabisa. Kata kipenjo ng'eny principals make schools, giyudo pesa ni very late. To iga korumo tiyudo ka pesa pod ok oor, meno chal mana pesa molal. Kane sirikal wacho ni oro kata siling 10,000 kuom nyathi ka nyathi, to iga osechopo to seche moko siling 5,000 moseor kuom nyathi ka nyathi, tiyudo ka koro pesa modong' cha sirikal chal ma koro kudwa chiwe. To skunde gi ng'eny gi run on credit, giholo mang'eny. Supplies make kaka boarding schools, chiemo, what have you, buga and what have you. Kwa hiyo ka with the time skunde gi bedo ni gin kod a lot of debts. Kwa hiyo ka school ko nyalo na run through
gik moko makoro kono neno koro oket extra levies ma bende wan kaka Lumbora wasewacho ni wach ma extra levies ni ka sirikal nosetumo costing boyudo ni pesa ma hama moro tero nyathi skul kuom higa achiel. Ang'o momiyo sirikal ok nyal kelo pesa no mbele? Chopo nadi ni koro pesa ma capitation en pesa ma koro ilare i budget kama mar education bende nyagol matin to kara nyithindo madwa dhi skul gidwa dhi skul nadi ka pesa no onge. To Cornelius utimo ang'o kae nikech ka wacho nuketo nyong'o kendo wach nuketo sirikal tesre kendo umenyo gik matimore. Gima Michael wacho no en gima ok otimore kawuono kendo nitie jonyuol mosebedo ka ywak kata kinde mokadho ni imedo kwan mar omenda michulo e skundegi. Ang'o mojo bende itiyo mar golo midhiero ma kamano jonyuol? Main is a clear case of corruption. Kwa sasa digino ka pesa ma idwa mondo igol extra levies gi ng'eny gi bro ng'isi ni ichiwe i class teacher oket pay bill moro kanyo ma pay bill is not audited. For example, ka skunde mang'eny kawo pesa mar remedial siling 2,000 kata 3,000 itam. Ka skul kod nyithindo 1,000 kata na 2,000 students. Ido ka pesa no in a year en pesa mang'eny sana nwach in one term school nyalo collect almost 6 million ka nyithindo to chulo siling 3,000 no. In a year ginyalo yudo almost 18 million. This money is not audited. To pesa ni yudo hakoro itimo kodo gik moko mabende okwanyal ng'e school ka. In the name nango me culture ma school nyaka mi jopuonj motivation nyaka nyithindo opuonji seche moko ma gokinyi kata godhiambo, but in the long term ng'eny pesa ni bedo ga misused. Emo wan okwanyal yie hake Lumbora ni pesa moro nitie mimedo over and above pesa moseket ma school fees. Bende ng'eny ni waneno ka sirikal nyalo chiwo pesa ni in good time. Gimimoto no Kibaki ne kelo pesa in advance. Sani pesa could be in advance. Jopuonji yudo pesa almost a week to end of the term. Kagi bende gisa accumulate a lot of debts. Koro ng'eny ni do ka nyithindo mang'eny molo money day schools ni. Gidaka daka ni gisiko gidhi omo school fees. Koro half of the period ma term ido ka nyithindo gikuni school. To mi nyo neno kata ka statistics nyoro tum kata code citizen data point moncho tum last week. Even only 14% ma nyithindo ma day school. Ema yudo ga C+ and above 14%. Mangiso ni kitiro nyathini school, my day school, chances ni obro fail moko yudo C+ grade ma 6+ enangono 86%. To nyathi modhi national school, chances mare ma yudo C+ and above en 85%. To konchiel bende kirango ng'e koro ng'eny ji dwaro mondo oter nyithindgi boarding school. Nwachi day schools gi ng'eny gi koro yudo kangono gibedo mismanaged to mibadhi bende ng'eny saidi. Koro megi bende nyalo changia. Nwachi kirango pod ok obedo of this kind of experience. Chief osega bedo ka wuotho to dwaro nyithindo to gitero yudo kata ka koro chopo kata 90% ma nyithindo mobedo mo transition. Sani koro wadhi mana week mar 2 to ng'eny nyithindo pod ok odhi school. Sirikal nyaka penjre something is not adding up. Ang'o motimo be ntiero kenge mosekawo kaka Lumbora Working Group koso kuseneno tugolo mana data gi report. Tich mwatiyo maduong' en exposure. Nochingen ni wasechiwo alert ni system mancha sikalo kelo manyien mar online placement ni oko no time yo makare. No kata kidhi skundego tibro nang'isi ni chiw nying nyathini gi skul minono luonge kod skul midwaro mondo odhiye. Koro isiko mana ni go sim kanyo ting'isi nang'o gino system pod ni down. Koro nyathi do mondo dhi skul tin pod ing'isi ni system ni down. Koro confusion bendo kelo lack of preparedness kum jonyuol. No chingen ko kiseng'e nyathi dwa dhi skul men. Ido ka koro ng'eny jonjo podo orito that outcome marang'o mar placement no. To meno bende kata ke joka wadone wacho nang'o nyithindo oteri skunde moko ma ok ginyal dhi kata ka giparo kaka gidwa dhi kuro gin day school gin distance mabor kod kuma ncha gisome. Koro ng'eny jonyuol bende koro orito wait and see. Koro sani bende koro josiasa bende koro obiro nang'o gidwa konyo. Gidi bende koro obiro seche moko ncha pesa moko makonyo nyithindo kaka CDF basari gi bende ncha pod ok oikore. Koro ng'eny parents obedo stuck gi nyithindo noch koro kuma gidhi konyruok onge. Sirikal to giso ni nyithindo in school to gionge pesa. Koro is a combination of factors more contribute to this situation. To mona because of there was poor planning on the part of government. Michael piny kocha kata mwalo kuno seche mumanyo nyithindo mudwa mondo kony. Ang'eni samoro pek nyalo ewu nikech yudo ka kwan margi ni malo. Ere kaka uyiero munyalo kawo mondo mi kendo keto moko modong' gi ng'eyo ni magi ma omiyo pod ok okawogi to ka girito to gin geno mane momiyogi? Penjo mipenjo no emomiyo
migao mang'eny machalo kama gwage Life for Children gini osebedo kata giluoro seche moko wuok oko kiwacho ni ji ni imbi konyo nyithindo ma gin kiye kata nyithindo mok nyal konyore. Nwachako gini higa 20 mokalo kendo wasekonyo nyithindo madhi mana 5,000 e higni ma osekadho mang'eny kabisa. Ng'eny gi osedhi university, sani moko jodongo ma osekendo nie utegi. Wagone Nyasaye erokamano ni wasetiyo tich machalo kamano. To ka nwachako ne wang'iyo nyithindo ahinya mane jonyuolgi otho gi weche mag okwimi. To wachako wang'iyo ni koro okwimi tin, koro wanyalo konyo nyithindo magin maonge jonyuolgi, mok en ni okwimi kende. Kaeto wadhi imanyogi, iluwogi ka chief, ikawo birth certificate gi, ing'iyo kuonde ma gidake, nikech nyithindo ma jonyuolgi onge te ok ni wanyalo wacho ni ok ginyal konyore. Nitie nyithindo ma jonyuolgi onge to gin maber nikech jok modak wetegi moko. Kaeto wachako wang'iyo kaka gidak, be wang'iyo ni to wanyalo manyo a guardian mane manyalo dak kode, waloso gi guardian cha, kaeto waketo gi placement gi guardian no, to wang'iso ni rito nyathini. Kaeto wachako groups ma gibedo go together kendo ka gijiwore, ka ging'eyo ni girito nyithindo makiye. Mano wasetimo kuom higni mang'eny. To ahinya gima waneno sani en ni nwaparo ni ka weche mag okwimi koro oserumo, weche mag kiye dhi dok piny matin, to waneno mana ka kiye, numbers ma kiye medore. To kok medore, jogo magoya goya simu mawacho ni ka ok achulo 3,000 to kadhi timo penj mang'eny koro madhiri nono. Jogo nigi jonyuol, to gin jonyuol to ginyal timo penj. Osebedo university kuom higa 4 kata 3, to kok ochulo 5,000 to kotim penj no, nyiso ni obiro rito nyaka higa mabiro mondo otim penj. System ma university sani oketo mawach mar fee ni kok ichulo fee to kinyal timo penj. To system ma be skunde mang'eny oketo ni ka ionge gi fee, kok itieko fee to kinyal biro e skul ni, ema hinyo jothurwa. Kendo hinyo jothurwa ma joma ni piny, nikech sama oriembi e skul. Naneno ka nyathi moro wacho ni Rift Valley kaneno ne Citizen ko wacho ni pok odhi skul kata kuom higa achiel, nocho somo mane ot. Naneno konwang'o alama mar A. Iwinjo. To nyithindo te ok nyal bedo kamano. Ok inyal kadho penj. Awinjo ko wadwa wacho weche secondary kendo day school. Ok inyal kadho penj ka in ja day tidak e gweng', to kidak e gweng' tiriembi pile kae tiwacho ni nyocha se register, koro wadwa timo penj, bi mondo itim penj. Ng'ano be dwaro ni maber adier. Ng'ano ok dwaro ni maber. System mar riembo jini kane en gima ne sirikal dwaro en ni kane isedonjo skul kata ionge school fees kata in go, mage momiyo osiptande wan gi gima iluongo ni social workers. Social workers dhi ng'iyo background ni. Koseng'iyo background ni tiwacho ni ng'ani ok nyal chulo fees mowacho ni umiyeno, konye uru. Mae gima owinjore odonje skul. Aparo anasomo loka matin. To loka skul ka skul nigi social worker. Social worker gi counselor no en ni ong'iyo masilahi mar nyithindo, ong'iyo masilahi mar jopuonj gi mar jonyuol. Ni katek ahinya to wacho ni nyathini kik uriembe, en gi wich rach moro matin mowinjore wamanye uru daktari. Nyathini jonyuol ne ok nyal, ma kata riembe nyaka kiny pod ok obi chulo school fees ni. Konyuru nyathini mondo tik osom mondo okadh penj. Percentage matin mar jo day school miwacho ni C+ and above gin mana 14% manyalo nwang'o. Ok nikech ne gihero, nyithindo go riek. Nitie nyithinde gweng' manwang'o A nyaka Kiswahili, to pok nowinjo Kiswahili, be pok owacho Kiswahili to nwang'e A. Iparo ni ang'o momiyo? Nikech giriek to ok migi nafas mar somo, iriembo gi pile. Ma en gima sirikal ni owinjore ong'i ahinya. To gin mibadhi mwawachogi. Nikech kidwa ng'eyo ni mibadhi nitie Ministry of Education ka en ni wan gi skunde mang'eny nyaminwa, mang'eny kabisa. Manyocha wang'eyo ni capitation nodhiye to skunde gonge kata ng'ata achiel. Be kata skunde gonge ng'ama odake, moko waneno Rift Valley, moko waneno kuonde moko, to be niwinjo ni ng'ato maki.
ka jogo komaki koro to principal mong'eyo ni ka ng'at ma boss na mamalo cha ema kwelo mochung' ne ministry ni ema kwelo kendo giwacho ni mate billion mang'eny molal kendo ging'eyo ng'ama okawogi nikech pesa billion awacho ka ni billion pesa nigi tiende nigi footprints ne kumoro amora modhi nyalo nwang'e koro ok inyal wacho ni wakia ng'ama okawo billion mag capitation ka ging'eyo ni joka ema kawo billion mag capitation ging'eyo ni joka ema kawo billion manyocha owinjore oger klas kata ok oger to be waling' aling'a ang'o mamono gikwalo ok gibiro kwelo piny ka nyaka sirikal kawo education seriously mondo ka gidwaro 100% transition en ni gichako gi gimiluongo ni day school no ema ka girido ma giketo 100% capitation o kata transition ma gi make sure ni capitation no omi jogo on time koro gipenj principal ni ang'o momiyo nyithindo ok bi e school ang'o momiyo ok gidhi e secondary school ka giwuok e grade 6 gidhi e grade 7 wang'eyo maber ni nyaka ibede gi drop moro matin nyiso jo chief kata chief e gweng' ni manyuru nyithindo moko dhi e skul ok bi konyowa nikech chief ok dhi konyo min nyathino kata wuon nyathino chulo school fees manyocha oriembene. Nitie gima dwa medo ka kendo en wach mar boarding school ni bende nyaka warange matin wach konchiel obeto konchiel bende koro obedo kaka an obstacle wach koro ng'eny nyithindo dwa mondo jonyuol temo mondo nyithindgi odhi skunde man kod facilities to yudo ka category 1 and category 2 ma nature iluwo gi national kod provincial yudo ka ng'eny skunde go well equipped ng'eny bende are boarding schools to category 3 gi category 4 masani ng'eny ma fall under day school to yudo ka skunde gi kata nari news mu chiwo kani ng'eny skunde go onge infrastructure laboratory ne nying laboratory gi nying kata kana ogele hall moro kanyo to bondi ki laboratory lakini inside onge gimi inyalo wacho nitie equipment mantie kanyo skunde gi bende ng'eny onge jopuonj yudo ka jopuonj moko tie kanya dek ache moko moro dhi maternity jopuonj moro bende nitie ma bende omer ni koro gweng yudo ka koro jopuonj ma koro puonjogi na jopuonj me kojolo jomoko mokaw ma bende motieko skul gi koro skuma korgi kanyo koyudo ka ng'eny nyithindo gi ok tum syllabus ok rum by the time magichopi grade mondo bed ni tumo kod penj gisem na kama mana kata ka gitema ahinya 2/3 of the syllabus nyathini koro nyalo tumo penj nade gi jowadgi bukal penj koro konchiel aneno ka long term sirikal nyaka rangane wach mar boarding schools gi to mondo watiek wach mar tero nyithindo boarding day schools nyaka bed equipped makata ka nyathino okalo penj to onge uwezo mar boarding pod nyalo tere mini school mai dala kanyo ma day school tang'eni en kod chance ma kalo penj to yudo ka ng'eny nyithindo kalo penj maber to koro gi end up ni gi the local day school kanyo to koro kendo kalo mondo gikal penj maber koro kendo gi drop watch all these things kirango koro wach my equipments teachers bende onge malong'o kod management meg skunde gi BOMs gi very very weak ko yudo ka nyithindo ng'eny jopuonj ok hadiya to gibiro mondo gitimi school watch weak man governance skunde gi koro apani there are so many factors ma compound weche gi maparo kata nitie luoro moro sani ma jonyuol ni kodo tira nyathi school ntek ni school mantie no ging'e nang'o bang' ni gina dek kata higni 4 to koro kendo kine any fruits my investment mari kaka janyuol koro gigi tanya karanga aparo ni colonials nowacho gimoro ma ayiego ang'eyo skul moro miluongo ni Merisho nyocha gine TV mang'eny kabisa kaeto ang'eyo ni 2024 kanyo ne gin mana ji madhi mana 2023 ne gin mana ji nyithindo madhi mana 400 kane gitimo maber 2024 to nana mana ka ji odonjo kanyo modhi 800 mokadho kendo ka gik moko dok piny matin tineno ka jonyuol timore nade ringo matin gimoro nowacho kanyo ma nyaka wang'e ni en adier jonyuol sani uso lobegi jonyuol uso dhok mondo nyathi odhi e skul moparo ni nyithindo kadhe jonyuol osebedo mariek ok gidwar ni mondo giter nyathi e skul moro amora ma nyathi ok dhi perform kendo ok dhi kadho piny an gi skul kech ka wapuonjo nyithindo gi to seche moko en obedo bei mang'eny ahinya kitero nyithindo e skunde mang'eny kabisa koro wan gi primary school iluongo ni St. Anthony Wachara Christian School and they were kocha to waneno wang'ni
a transition mar mwaneno maparo ni 100% transition ma nyithindo no winjore dhi go e secondary gine grade 10 waneno nyithindo mang'eny kobiro e skundwa moloyo the public school to public school nitie around nyiso ni ji chako ng'eyo nikech ging'eyo ni school itimo maber school St. Anthony Wachara Christian School timo maber kendo ging'eyo ni nyithindo kadho kendo noluongo e skunde madongo dongo maoko koro no ka jonyuol temo matek ni mondo giter nyithindo kata gionge pesa e skunde magiparo ni owinjore otim maber nikech ok inyal tero nyathi e skul ma ing'eyo mana ni kacha to kata ng'ama nwang'e ka ng'ato nwang'o C+ o mano ng'ato achiel kende jomodong' nwang'o D naneno skul moro Kisii ka jopuonj odhi e skul kawacho ni yawa wadang' wabed abeda ni D kende mwanwang'o ka tinwang'o ka principal go onge ng'ama loko pod en the same principal nyaka wabede gi miluongo ni performance contract kata gi principals gi kata BOM kata teachers parent teachers association be nyaka wache ni to ng'ani performance ne en nade gigi be owinjore sani otim ok mana ni wariembo e teachers e school to ka japuonj ok nyal kelo development e school to en principal ang'o momiyo county director of education nyaka weya kanyo ni pod en kanyo ang'o momiyo county director of TSC nyaka weya nyaka wang'e ni to be itero school ni mbele koso itero school ni chien kako wacho no gin ti gi gik mang'eny mowinjore ong'e to ahinya gin jotelo mag Ministry of Education gi jotelo ma TSC mong'eyo ni japuonja to kwelo to waweya nikech wachamo kode iwinjo ong'eyo maber ni nyithindo to ringe skul cha kendo koro gidong' matin sani waneno TV ka skunde mana winjore onwang' gin gi capacity mar 10th grade grade 10 capacity mar 200 giwacho ni wan mana gi nyithindo 10 kende mobiro koro iparo ni gidwa chiko puonjo nang'o nikech nyithindo 10 kende mobiro to ahinya weche mag laboratory aparo ni sirikal ni nowacho ni biro miyo primary secondary junior school te laboratory maber pesa no dhi kanye to kata classes mono joro med nikech koro wadhi junior gine pesa no dhi kanye ka waweyo mwagolo mibadhi malo to mabe wakwayo President William Samoei Ruto ni gimoro minyalo konyowago moloyo gimoro amora e Kenya ka ni gol jotelo mag mibadhi mondik malo kocha mondo kel jotelo moero education machalo Professor Magoha gini makobire school to penye ni gini nwakelo en kanye kok inyal duoko tidhi dala mane mabro konyo education kik wakethuru weche mag somo ka nikech Kenya ka ema wane gi jok mawuok Nigeria Kenya ka ema wane gi jok mawuok Ghana Tanzania to koro pongo Kenya ka ema attract ji duto mondo biye weche mag engineering weche mag IT weche mag thieth gibiro mana Kenya ka nikech wan gi universities maber kik wakethe nikech sama wawacho weche gi to wawacho ni gik moko ok dhi maber ahinya giwinjo ni gik moko ok dhi maber ahinya bro miyo wasida kwatero nyithindwa be somo loka nikech ibro wacho to Kenya mancha ber chana no ka gik moko kethore walosuru weche mag somo Kenya ka mondo bed kaka ne en kitimo penj timi nafas 2 idhi e school cha tinwang'e idhi e school cha tinwang'e to kok inyal nikech skunde mag national gi be tinde bechgi ni malo omi nafas mar wacho ni school moro nitie day ka miluongo ni kata Kisumu Boys kata Kisumu Day anyalo tero nyathina inyalo wuotho kata tiwacho ni nyathina no otimo kama to kanyal yawo ka uru nyathi jogi ok dwar nyithindo principals ok dwar nyithindo mofuwo to kiriek to school moro amora inyalo ketie to ok ochuno ni nyithindo mariek te nyaka dhi mana boarding mana kaka wadwa ni nowacho seche mokiongo ga diet ter nyithindo ge day school ndalowa ne jok mantie day school go be ne kadho mang'eny makidhi e day school to be kadha ma ji ng'e ni kadho ang'o momiyo sani wadwa loko day school manentie district manentie counties gi ni koro tek gibedo boarding sirikal owinjore order ni chaneno ka giwacho ni gidwa order mondo boarding school mang'eny mondo lor en mana ni sirikal wani wacho ber moloyo timo Cornelius ang'o mono sirikal keto maino e bero sekta mar somo kata miye ong'ala mambele achiel kuom hote mayudo kaedo ni wacho ni kar ka omenda ni kao kati keto ni gero go udi doka omenda to keto sekta mar somo ko kati ng'ade slebe to ong'e ni siro somo mar nyithindo bende kinyo bedo gi jo Kenya manyalo bedo jok minyal dewo ang'o mono sirikal keto maino sekta mar somo e pachi problem waseneno ka over time wa politicize wach mar education yudo ka koro policy moket ka koro njoket CBC ni uru kano chake
owe kaka Ruto donjo oloko gik moko ineno tiyudo ka koro system policy mar education lokore to implementation bedo politicized. CS wacho gima hama Nairobi to gino ok tumre. Why? Emna mibadhi achiel mowacho ni korido ka pesa mar education iketo kaka sani kirango last year noyudo almost 700 billion oketi education sector ka. Penjri ni pesa ni adi machopi school tiyudo ka ng'eny pesa ni ok chopi school. Ng'eny ne remni bureaucracy mar Ministry of Education ka. Koro sirikal nyaka match gik ma giwacho kod gik ma gitumo in actual sense. Wach gima waneno mang'eny ne ni pesa mar education, yes, wanyalo wacho ni education ema receive the biggest percentage, but ng'ama osegatumo the true costing market nyathi school. Pesa nyalo bedo ni ok ong'eny ahinya, oro romo, lakini ng'eny ne lal because of angono bureaucracy moket mang'eny kod corruption. Wajua moket monego bed ni tumo oversight iskunde gi chakre BOM kidhi director of education tido ka ng'eny jogo wuotho mini skunde kaka o pesa kinde ma skulo yaw hama tido ka gidhi skunde go to gi preside over ging'en gik maricho gitimore to jopuonj go kawo natua kata ka ido ka ng'eny parents tumo demonstration ka to japuonj king kosebiro TSC kata kosebiro Ministry of Education ka onge kumodhiye odong' adong'a kanyo. Koro ng'eny ji osebedo ka ywak ni gigo koko to sirikal ok kawo ang'ono ok ojiwo implementation mar policy. Gima nyalo wacho ni mondo education sector ok onego bed ni laro pesa kod other sectors. Ka wan kod clear priority wach mar education Kenya ka. Pes education onego bed ni keto thenge teni mi first priority. In fact onego bed ni bedo first charge i budget mar Kenya ka. Ado gik moko modongi to nyalo bedo education kod health are very important. To kwanyal keto nu waketo budget bang' dwa achiel watumo supplementary bang' dwa chariyo kendo watumo supplementary tido naka pesa meke education kami isiki ng'adi. Koro gik moko monopang te classes mondo bed ni gero laboratories mondo bed ni keto jopuonj mondo bedo recruited ok obedo recruited niwach pesa dhi ang'o pesa koro dhi gik moko meno ha koro Kenya Kwanza luoro kod piny gi ichiwo pesa ka kia 5,000 2,000 gigo ok nyalo konyo ji gima nyalo konyo ji mobedo segolo ng'eny tindo ng'eny ji idhier mang'eny en education. Koro nyakwa mi education priority to waket pesa kata moromo to pesa no bende kosekete odhi school chon ok ni wacho ni walocate to bang' iga to pesa no kochopi school ato kinigi sona ngono pesa mano hokel no mego koro mego gi bedo kaka bad written off skunde gidwa chulo gope gang'o ka pesa ni ne gisepango ni gidwa tiyo kod koro ok nyal biro. Ruto njo wacho no keto pesa mar the first time no kelo pesa mar first term kwarango matutu wadwa ni pesa no ng'eny ne dhi chulo gope mangiso ni kata mana bang' chulo gope gi skunde mang'eny ok dhi bedo pesa mar running the school ibona ka dwe mar ariyo ka nyithindo mang'eny riembo. Koro aparo ni ka nyalo match policy pronouncement kod implementation to wanyalo bedo kod success education sector. To ka oketie siasa to kaka bwana no wacho ni education system Kenya ka bro chako dhi piny tibodo ha ng'eny ji tieko school to gima ging'eyo ok nyal compare otas ma ng'ato nikod kaka certificate kod capability mare kaluwore kod sombe meno bro tumore machiegni. Mwalimu Faith Mzomo kanti Malinde wacho ni piloting mar CBC mara CBE nodwa kase ahinya kaeto wacho ni jonyuol osebedo gi pek moloyo ewi CBC sana mashinani magi jonyuol ma samoro onge kata smartphone koro chuone gidhi nyaka cyber mabe samoro ntiere mabor ok osebedo mayot ne jonyuol kata wacho ni komedre ni kisomo gibe moko ok winji wacho ni en gino matek. Ang'eyo odog daka machuok kende matin ne abich Michael Ami thuolo mar ng'iyo ni to ang'o mojo bed ni timo weche mag somo ma Kenya ka mokwongo ni nyaka wa change gi miluongo ni culture kaka watimo gik moko mondo time gigo mabeyo manyalo konyo nyathi gi janyuol. Culture mosebedo go ni watero nyithinde school ibiro riembe ubiro dugo dala odhi kwayo ka gin e dala kose kwayo to chako dok to pod waparo no dhi kano pesa be ok wachul nikech waonge go adier. Sirikal maduong' be owinjore openjre ni to culture ma giwacho ni waoro capitation ni to gilewo to be ok omako gi nikech gilewo seche moko nyalo wacho ni gionge pesa to ka gilewo seche go be ging'eyo ni sama gilewo no ng'ama hinyore en nyathi
mok kata janyuol ok kata sirikal nikech jogo ma oro pesa ne skunde mag primary kata secondary gi mag sirikal gi gin ng'e ni nyithindegi ok som kanyo koro kuwinj lit culture ni owinjore wachenje ni ka owinjore ior gimoro tarik 1 ore tarik 1 to koonge to ore tarik 5 mondo kani chulo ji msara mondo chul ji msara jopuonje owinjore wachenje especially principals mondo ging'e ni en interest mar nyathi mowinjore wang'i moloyo kata pesa mwang'iyono nikech ento sirikal biro chule pesa kata nyathi obiro skul kata nyathi okotimo nade ok obiro skul koro ang'o miyo ikony jopiny iwach ni jothurwa amba biro temo ka nyathi en candidate ok abi riembou bed abeda ka wahope ni wabiro chamo ang'o mono ukawo kata pesa mag jo form 4 kata mag jo form 1 kata koro grade 10 mondo tem go desko nyithindo mantie e form 4 gi mondo nyithindo gi kik riemb pile pile mondo gitim penj gi kadhi nikech ka nyathi ofail moko timo maber e skul ok en mana nyathi en japuonj be ofail nyithibro wach ni puonje go puonji kendo yanyi gweng ionge kwe to ten principal no be wacho ni okuti maber ang'o ma mono waketo policy ni a candidate ok en ng'ami riembo ne wach pesa we pesa no wagol kumoro amora to ken ng'ami riembo mondo wambe wakony jopiny to jonyuol be wang'iye uru ni to nyithindo miriembo skul ka tingiso ni di mondi kwa or di regi sami nyise kamano pod idwaro mondo nyathino kadhi wagoluru weche mag corruption e Ministry of Education gi TSC nikech nitie skunde moko mabe kaka ng'iyo ndhiwa kuma wuoke kocha skunde man gi jopuonj 3 kende mag TSC e skul achiel koro idwaro ni skunde gi mondo jonyuol pod okela nyithindo malo kanyo koso kikel skunde machalo Nyandoto gini mantie ndhiwa idwaro jonyuol koro golo nyithindo nikech giwacho ni somo onge kanyo kuma jonyuol golo nyithindo koro ipenjori to county director kata sub county director of education kata mar TSC cha ento timango nikech igi ok owinjore ni koro jonyuol ema wacho imbe ni iseng'eyo statistics ni gini skul ni to koro tho ok wanyal bedo gi migepe mag TSC gi Ministry of Education mok ti in sync nikech wan gi problem kanyo Ministry of Education dwaro mondo tim TSC be wacho ni dwaro mondo tim sama giwacho no to nyithinde mahinyore kacha oruru pesa mondo nyithindo odhi skul principal umbe doge uru chien e weche riembo nyithindo mag gweng' ok inyal nwang'o trophy ni iriembo nyithindo mag gweng' ahinya nyithindo gi uru mondo som mondo chieng' moro gikony jonyuolgi to kok watimo kamano to gi corruption ma kar mondo ter capitation e skul to itero ne skunde mabe pok nowinji skunde maonge nyithindo omak jogo onge tiende momiyo ok nyal mak jogo nikech kuweyo moko mako jogo to jonyuol be ok bitero skul pesa skul principals be bro chamo pesa nikech ging'eyo ni jotend gi kwalo pesa malo wamake uru weche mag education matek ma ka ng'ato nitie mibadhi omak ng'ano mondo nyithindo onwang'e nafas nikech education minano is a equal asset ma education gimiwacho ni somo ni manyalo kawo nyathi mar mang'ama nigo mokaw nyathi ng'ama onge go moket kumoro achiel magibede klas achiel magiwinjre magibedo osiepe magikendre ma maisha gi olokre moingo kaki te manyalo golo nyathi e reserve makel nyathi mangu kuma ne pok obire Nairobi nyaka nene nikech rieko to kok watimo mano to wanego nyithindo mawuok e gwenge maonge stima to onge pesa maginyalo ng'iewo kata mafuta ng'eni mafuta be tina yudo ni mafuta be tek yude gweng' kucho petrol yot yudo e gweng' moloyo mafuta nyiso ni ka nyathi ok nyal somo onge mafuta to koro idwaro ni mondo nyathino compete gi ja Nairobi nade wahinyo jogo modak e gweng' kendo jogo maonge go kendo jogo man piny wahinyo gi kabisa ma chieng' moro ok ne gibede kumoro ma ginyalo compete gi jogo man go aparo no mana ka medo siro kuma owado wacho no nyaka wa invest in education gima gi maber gidwaro mondo nyaka invest in that thing aparo ni pod ok watumo proper investment in education apart from finance nyaka wa deal kod weche mek mibadhi no ching'en sani kirango difference mantie national school kod difference mantie sub county school is a okinyal ng'e ni jopuonjgo te no be ni timo the same exam
Mosi ng'at moro nitie ma class mobetie malong'o onge, stima onge, jopuonj onge, equipments onge, laboratory onge. Nyaka wa standardize. Ok wanyal bedo ni nyithindo te oketi school ni en 100% transition, to nitie moko bedo privileged because giwoki families man kod pesa. Koro ginyalo afford skundego. To nitie moko bedo mondo odhi, to gin gidhi adhiya ni gikowo jowadgi mondo gitiek together. Meno ok nyal timore. Koro nyaka watum gimiluongo ni standardization. Ok wanyal bedo ni skunde moko ka nyathi odhiye to chalo mana ng'ama odhi university. To nitie moro ma chalo mana ni giso kaka moko maneno kogol North Eastern ka. Nyathi somo ni tiend yath. Kata na desk mobetie nyithindo bet mini kidi. Lunch program onge. Gimodho muna pimo kiaora, what have you. Nyaka wa standardize. To meno muna ka sirikal o invest in education. Put there pesa moromo, to pesa no bende giket structures bro hakisha ni pesa no chopi ango, chopi skunde mondo ko nyithindo, especially moki poor backgrounds. Mara ariyo, investment nyaka bedie wach mar jopuonj. Sani koro sirikal ma Kenya kwanza wacho ni gindiko jopuonj. To jopuonj gi kanyo waneno gi ka ng'engi wacho ni kata giwegi nyithindgi ok nyal di school. Wacho ndike ni pesa matin, japuonj is not motivated. To kido ka skunde moko mabet jonyuol kodogi, kido ka jopuonj bedo motivated, koro kata ka sirikal miyogi matin, kido ka gin kod a lot of support mechanism in school. Maybe ne kelo pogruok i wach mar education. To koro meno kelo difference maduong' monyalo wacho ni koro kendo education itiyo kod hakang'ono a source of discrimination and inequality in the country. Dok man nyako endesa ng'eni en twak mar aria kendo pod ok wanyudo thuolo maromo mondo mi wagoye mbaka. Kata kuma nyako mga jwang'e winjo kaka chal nitiere dwaro mondo mi ketie chal mar skunde obede ma nyathi nyalo bedo to kendo bedo gi geno mar kalo penj mare. Yien ang'ade kawo nikech sawa mara ma piny oserumo. Wasebedo kanyo gi Michael Agwanda ma en CEO kata jatije Live for Children Welfare, kama bende gichiwo sir ne nyithindo mago mochano. Kaeto bende wasebedo gi jakanyo mar Elimu Bora Working Group Cornelius Oduor warom kendo saa 3 e chendo mar Oimore. Orit masane nyinga Lydia. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of